if you Nyakoro magimano en report mabende walunu kanyo machiegni ka gavana ma Homa Bay Gladys Wanga nitiere nyim komiti marango weche mag omenda mano mar Senate kama bende koro duoko penjo kotenore koda kaka county osebedo katiyo kod omenda kamano en report mabende wabiro chulo nyime kanyo weche manyien mabiro wadhi nyime kod weche manyien kama ng'at achiel ochwadi kod magina monegi kama moko adek oyudo hinyruok kinde monjno mane otimore apaya maloruk e county ma Baringo. Jedego ne omonji kane giwuok e alwora ma Chemolingot sa 12 mar odhiambo. Kaloro kod achiel kuom jogo mane otony e monj makamano, jonjorego ne ondhiyo gi kendo chando gi kuom thuolo mar sa achiel kane obila pod ok ochopo mar resogi. Tulipofika kabla tujafika Ruruk kuna diversion kwa sababu pale Ruruk maji imejaa. Kuingia kwa hiyo diversion tukafika katikati. Tukapata jamaa ametokelezea ambaye amejifunga macho lakini yako na vitu viburi kwenye masikio na amefunga kitambaa. Huyo jamaa akatuamuru tuingie kwa msitu. Wakati driver hajamaliza tu hivi akapiga risasi moja mguu. Akatuitisha pesa. Akachukua pesa nikampea 200 akachukua ya wale alafu kulikuwa na pesa bagi yangu karibu 60,000 akachukua yote alafu akaanza sasa akademand apewe receipt book haone kwamba tumempea